Mano wabro yudo chieng' machielo nikech wang' Bati. Apani ondiek ni odak Nairobi sana. Odwa puonja wach dalawa. Ondiek adwa ni apuonji kama. Ineno ring road mar Mfangano en 54 kilometers. Ring road mar Rusinga en 11 kia ka, en 11 kia ka, en 22 kilometers. Ring road mar Mfangano kik Sorry, awinji sorry. Ah, ah. Mar Rusinga e ling, ling, No, no, no. Mar Rusinga e 53.7, ma Mfangano e 22 because owuok Sena nyaka Sena. Koro, okay. koro ma emikelo na mondo owuo koda e wach Okay, dalawa. fine. Koro iwacho ni ring road ma Mfangano duong' molo mar Rusinga. Mfangano duong' moloyo. Ring road ma Mfangano duong' molo mar Aya. Rusinga. Koro ng'ani adwa ni kobiro e studio ka odhi osom otim research mondo ong'e Mfangano duong' moloyo Rusinga. The ring road. The ring road ema adwa puonji. Ring road marwa mar Rusinga en 22 kilometers. Ring road mar Mfangano en 54 kilometers. Adwa napuonji. To kik awinji kibiro Ramogi ka e ratil tinyiso jopiny ni kapok William Ruto nobiro ni ne waonge dala. Ring road mar Mfangano ne nitie kendo kata Awiti miwachono nosegagoye gik ma William otimoni. Milly Odhiambo ma MP osegaluwore gi Maram. Koro kik ibi minyis ji niya ni ring road ni ing'e dalawa Manyocha moloya. wagero cha ne mano. Number 2, mano ikia abo puonji. Ka ikia to kik ibiga kapok itimo research. Mar ariyo, Bati. Kaluwore gi kura, kaluwore gi kura. Kaluwore gi kura, Anya ng'isi kata kura mar Mfangano gi mar kaluwore gi kura, uduto te ok uyudo gini maber. Ring road ma Rusinga en kilometers 19.3. Mano kimedo. Mano kaluwore gi kura. Kimedo, listen. Ang'e area no. Okay, ma kaluwore gi kura. Kaluwore gi kura. Yes. Mano icheko in roads. Koro ing'iyo flanks bende. Ing'iyo flanks. Okay. But kiluoro midhi routes gin ariyo. Rusinga idhi gi Kolo koso idhi gi Kamasengre. En 22 kilometers. Mano dalawa. Iwinjo? To Rusinga thin ne Mfangano in terms of the ring road. Okay. Number 2, adwa konyi. Ineno ndara mar Sindo ma Mbita to dhi Sindo, to wuok Sindo, to dhi Magunga, owuok Magunga, odhi ginene. Agolo muok. On the other Odhi side. Kiabuya to odonjo Agolo muok to odonjo Sori. Ochopo Sori. Ndara no, there is a problem ma nyaka ng'isi. Kia Mbita nyaka Sindo, onge gima timre. Adhi kanyo daily. An every other week, but ibiro ng'isi kata ogochona ni abi e ratil, ang'isi ni, an an dala. System ma watiyo godo Rusinga, wamiyo contractors adek. Niwacho ni Rusinga Island. Mfangano ring road. Mfangano Island onge lam. En kilometers adi? Is, the total ring road is around 54 kilometers. All right, en 53 kaluwore gi kura. Ang'isi, Okay, sawa. ang'eyo. Mano dalawa. Koro ng'ani kik ng'isi ni Mfangano thin moloyo Rusinga. Aye. Sani kaka wuoyo kodi, system mane watiyo godo Rusinga ema system madwa ni otire. Kata ndara mineno ni Mbita chopo madhi nyaka Sorino. Ndara ochakre Magunga. Kiyudo ka ibo yudo kilomita moro 10 kata 8 mosetim. To korwa koni weche rach. An kipenja gini de gi either contractors obedo 4 kata joma tiyo tijni moko ochak gi Mbita kadhi Sindo. Moko be oa Sori modonj Kiabuya. Ma Magunga be oa Magunga nyaka ginene nyaka dokonyowa de wan mabor ahinya. Okay. Koro,